Jayalo yalo injili Yesu. Yalo, jayalo yalo injili. Oh, jayalo yalo injili. Mindres. Yes, an. Idhi kure ya nyamama? Adhi manyo chiemo mag odhiambo. Apenji se ati. Ase ati jaduo ka ol nyamama. Iwuotho nade? Iwuotho nade? Awuotho maber. Eh. Okay. Inyiewo ang'o ka? Anyiewo rabolo gi fulu moko kae. Eh, to wendwa dhi lose. Eh, adwa dhi lose. Eh. Magi mikoni nyiewo. Dak ikawo ne Tracy gimoro ya. Koso rabolo. Akawo ne nguru moko. Ing'e ni Tracy ohero nguru. Eh. Eh, nguru ni ka. An bahati cha wuotho maber. Oh. To uriyo maber ko. Ah, wariyo maber. Oh. Eh, wariyo maber kabisa. Oh. Eh, ot ber. Ot ber. Ot ber. Kaka dak kod nyaka chunya bet ridore ga. Gimoro timore e odwa kaka asewuok. Dong. Ah ah. Dak aneno gima otimore? Ah ah, chunya nyisa ni gimoro nitie matimore ot kanyo marach. Ah ah. Eh. Gimoro ok otimore? Onge gima otimore. Ah, onge. Oh. Ng'ama nomanyi kende en chief. Chief. Eh. Oh, landlord. Eh, landlord nomanyi. Ni in gi gope dweche adek. Ah ah. Eh. Chief to ah chief. An gope dwe To nyoro achiel. ni kona ni riyo ka chief kare ne in kanye? Nyoro nadhi ka chief kata ajwa. Kare nuloso wach ang'o? Chief nwagogo ma ajwa ka. Tapenji ng'a ja sirikal go ajwa. Wagoga kode ajwa dok tie yien maduong' kare. Oh. Eh, chief Kare nohero wadhi ajwa ot wadhi malich. walos mang'eny ot. Eh. Wach ng'eny e ot. Be adwa ni wadar e landni. Ang'o otimore yani? Wadhi ot napimni. Ipimo na mana ot. Wadhi ot, eh. Ah, ah, Mano wach maduong' mok anyal pimoni e dhoot. Samoro inyalo keto jomo pimna wach Ah, ah, no. wadhi ot, adhi Eh. pimoni wach ot. Ah. Ka wabedo piny, sani iol ya tich, kel briefcase achiel akonyi ting'o. Konya ting'o nyathi. Ah, wadhi. Eh. Jayalo yalo injili Yesu. En wach matek Yalo. manade? Ah, ah, ok oyot. Eh. Eh, iwinjo mana ka wero injili. Mano en Ah, wach injili matek. pek. Nyaka idhi pimna wachno. Nikech ma chief omanyo, wacho ni wach tek ot. Eh. Eh. Eh, kawuono ayudo injili. Injili to ng'ama owang'o iye? Wuon landi ni. Landi olil. Ineno kaka landi olil. Ot chwer. Ma kata rangi omukore. To wacho ni Tracy ma walo rangi. Ah. An ing'e ni chief uno. Chief Ng'ano adhi wuoyo. joga. Chief nyaka dhi awuog e ajwa. Ojoga ma. To dong' No, inyisa ni isechule. Dong' asechulo wacho ni nyathina momuko gini. Ati. Ah, ah. Ati nyathi emomuko. To nyathi machieni Rangi manade ma rangi nyathi sadi. manyalo muko. Ah, to walo rangi sadi. He? Chief no bedwa dhi mang'eny gi nyathina lakini nyaka wang' anene ajwa kuro. To apenji min Tracy. Ot ok adwa donjo, adwa ni ipimna pima wacha, iketna briefcase no ni ot. To kuonde nyalo joma wuot. Ah ah, nyisa nyisa ka odno be koro liet malich. Oh. Ah, tich aol. Wadonjo akaw Mana komiya kikombe kom moro mondo- aywe go ka. Wawuo matin. Tracy? Eh. Eh, ket ane gigi ot kanyo mondo iomna kombego. Tracy. Nang'o nyathina miling' ma e ot ni yawa? Itimo ang'o e ot kanyo sani? Ineno katun? Onge wach mama. Tracy kawuono injili ochuo chunya. Eh. Ah, injili ne mit. To injili ni ni Tracy. Injili no un gi chokruok e ot ka? Ah, ah, jayalo moro bofwambore afwamba kata kumoaye kata kumoleme. Ni en Jayalo? jayalo, eh. Ofwambore. Owuoyona maber mawacho ni eh kare tembe matemowa e ngimawa gi gigi adier. Ah, jayalo to aonge go gi shida. To tembe to nyalo bedo adier nolandi chief gi. Be ok gibeyo. Giloso giga gi remo. Nonyisa kata ni ot mwadakeni. Ni ng'ato nodere. Ng'ato nodere. Eh, Landi ni rach. mawacho ni ma adier. Landi ni onego wadare. Eh, oningo wadar. Wadhi dare wamany. landi ni. Jayalo wacho ni ng'ato nodere. Eh, Ah, landi- fweny ma Nyasaye landi okelo. no wadere. Eh, Landi no Mochako wadare. neno ni chief nodeyo ng'ato moike puothe mwalo. Ineno puodho moro mwa mwaheroga laro kwa wach bando bando. Piny ka. Eh. Eh. Chief mineno ni be oma ineno mwandu gi. Ng'ana chichiwo gi mwandu ma en godo gi. Ng'ani gigene gi ok ber. Omako gi gimoro. Oningo kiny adhi amanyo ot wadar e landi. Kiny nyaka idhi manya tang. Ma landi molos gi remo. Olose gi remo. Ka jayalo osenyisi to ok anyal pingo. To min Tracy. Jayalo ni ulemo kodgi koso? Ah, jayalo ni akia ni kanisa cha noluongo ne ni ochoth kia ok apar kata nying go. Eh. To en jayalo ma wacho adier. Owacho adier. To kona ni kiny noduogi. Kiny noduog ka. Kiny noduog ka. Onego oyuda ka koro kiny adhi tich. Kiny Oh, to noduogi. ineno. Joyalo gi be nyaka inon. Ah, ng'acha ng'acha ng'ama Ah, adier. joyalo tinde owuok mang'eny mag mirieri ma wuotho Ase- awuotha e aseriembo joyalo. Moko bo odenyo dwaro mana Lakini chiemo. ma yalo wach mar adier. Oyalo adier. Adier. Ok okwa pesa. Oneno nyaka wach moro manotimore dala. Iparo ndalo mane wan dala? Mano Higa wadhao aluf dala ariyo cha. gariyo cha. Mano wadhao dala. Oneno to an pok naromo. Ah, mano jayalo madier. Ng'ano wacho adier. Mano wacho adier. Kiny narwake be akone ni Tracy nodhi om chak ka min Ogutu. Eh. Waikne chai sama obiro yalo. To umiye wamiye chai gimoro, mano adier. eh. Mano kare Mano jayalo wacho madier. adier. Ineno jayalo masani gi gikwa pesa. Ah, Moko mano bende- nok okwaya kata siling. Ok okwayi pesa. Eh, macha jayalo. Oh. Weri gimoko ma Mino bija. Wasetieko gamno sadaka. Eh. Macha nokokwaya kata gima. To kare en jayalo maber. Eh ng'acha Mano long'o. wacho adier. Eh ng'acha long'o. Jayalo to onge shida to kanisa midonje gi be nyaka inon. Kik idonje e dhood donje kanisa. Ah, ah. Kanisa tinde owuok mang'eny. to Obiro yalo na kata kanisa pok okona nadhi. Moko dong Mano ng'ama ber. iwinjo ni nitie ni kia ni kia iluongo nang'o? Uluongo nang'o ni devil ang'o? Devil and delivery ministry. Ma kanisa Ma tinde chamo owuok dho mana mang'eny. remb ji. Ah, ah. Eh. An gi nyithindo ariyo kendo Bija gi Tracy. Koro kochako modh rembgi. Eh otek. To Wadhi dong. Landi chief ni to nyaka wadare. Ah nyaka wadar. Nyaka wadar e Landi Kiny nadhi chief. amany ot. Tindi manyo ot. Walos chiemo. Los chiemo nyama ande naol. Eh. Uket na Donjane mondo iluokri. Pi osebedo ready. Eh pi naseketo nie thamos. Eh. Eh. Koro adonja donja luokra. Eh donji luokri Eh. mondo ane kaka loso ni chiemo. Onge wach koro weche mang'eny go. Eh. Ang' nowachi. Ai, Koro wadonjo erokamano. ot. Eh. Ai. Eh. Eh kombe nagi. Nindo oko ka. To nyathini ok opuko dustbin ni? Ng'ato piny oru chon manade ya. To, sijo mapile ni be tich ok rom ya. Min min Tracy. Pesa pesa aweni gire kanyo gi glass kanyo. Oh, en e wiye ka. En e wiye kanyo. Awuoyo ka ng'ato ni ang'o wujeni. Ah, gima wang' ingesa ando koro awuok alawo sa. Eh. Eh. Mama pia. Eh. To mimi to briefcase weni koso ma kawuono kiti. Ai, ato di chopo mabor. Achopo mabor. Ai. Lakini onge wach. Mm. Walaw gari. Alemo ni Nyasaye otelni. Tinde jam ng'eny. Ah, jam tinde ng'eny gi koth machwe saka sani. Jam ng'eny malo ka Eh, ma. donga nyisi ni wan gi wendo, iwena pesa mo nyaka mar chak gi gine cha. Pesa ma wena kene bodhi ro ma idhi ka min otieno kacha. Eh, pesa malo kacha. Pesa malo kanyo. Oh, akone ni wacho. Ngone na wachno mi 500. Oh. Eh. Sawa Ang' sawa. imed godo. Ai, Koro erokamano. aparo nyalo romo. Ai. Eh, to lobni be nyocha ulawo ya. Ah, nyocha go e pas. Wuoche gi kata na min min Tracy chon ni ler tinde eh. Hmm. Eh? We wach nyathiwa ideko dhi Kata tich. law ok igo kata mana pas ya. Tich nyathiwa ang' walos godhiambo. Chon to be naler ndi. Ah, tinde bi ler, tinde alosi ma nyiri ne ni oko. Ah, Eh. koro mayi, Nya- Donjo ka pok ago nyar ng'ane ka. Ah, nyar ng'ane be nawuoyo. Ma min gi obi biro Nyar ng'ane mosayo. no. Ah. Nyar ng'ane Ang' wago maga godhiambo. Mosa mana kende. Ah, erokamano. Ani onge wach nyamana. Ah. Eh. Ogini nonindo ka. Nyathi to be nayudo be. Eh, do. Ber ndi yawa, nyathi ler. An gi nyithindo ma gin Ler kuma kanyo ndi. ni gik moko ipiko e ot. Do. Tinde piny obiro marach, piny obiro marach. Be mon sani kata iwuo gi dhako ni nyaka chief be pod dhako duokore kuno. Ruoth marang'ongo morito piny ngima nyaka Bwana wajuu. chief. Eh, Idondri adondo kinyi sani ya. eh, eh, ambajo. Eh. Yesu paki. Yesu paki. Eh. To mi mondo madondri okinyi ni. Ah, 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 ok ine ka an gi mon ariyo. Inyi oi nindo ka. Ikore mago koko kae mon ni nyaka wuoche go garangi tamogi machaka tere center yawa. Ne kaka dhako tinde timore koda. In Tracy mana kendo kaber malich. Eh, mana nuwero. Wahero. An nuwero. Eh? To sani, Eh? ah, sani ok ane ka herano nochon kuro. Mi Tracy pod ohero ing'e ka nyathino go nanga. Ah, onyalo go aga pas Eh. joma mine jok mapimo wiji Ah, ah. ing'e ni lande na kaka tidak tang'e ga ni wiyi odinore ok anyal ga mana wacho Ah, yan ah. gik mang'eny lande ni kanyo ng'eny Chief nikia mokwongo aseneni. Manyiso ni ibiro donjo kata daka wuok. ok nadonje odi Eh. wawuo awuoa kaka joma dongo To ere kaka ing'eyo ing'eyo kinda gi dhako. onge gima onang'e iwinjo gimoro kata itim mana otieno sa ochiko ka dhano nindo Eh. piny nigi ite wuora Ah, ah. piny nigi ite Nyimbo ok ayie kodi. Mon ariyo mineno ti kendo kagi. tapenji Miyo ti idwa chaya. ema penji we bedo garaka Eh. nyiwinjo wachna nya oro report moro ka nyiwinjo Apenji chi. Eh. Iparo ni pesa ni cha dong' abro kelo ni ajwa kacha. Idhi chak itwa gi min. Ting'a ting'a duondi, ajwa manade mikelo na pesa, ji biro ng'e ni an gi lande to kacha ji kweche. Ah, to ere kaka inyalo biro inyiso min. Koro iwinjo. Kinda kodi. Ah, ah. Eh. Pesa ot ok onge secret kanyo. Ah, to ng'ane machuli Eh, ka. ot modake no ng'e ni mare koso An man to. machuli. Chief kamoro nyi idwa chwa. E wacho ni nyathina owalo rangi e kor odi chief. To kaka wacho to rach, gima owal ma kata in bende, kar in Nyathina miwalo. inje ni e boarding. Kar in miwalo. Ere kaka owalo rangi to inje en e boarding. Iwinjo. Eh, Ing'ama osiepna. Ang'e kabisa. Kane idonjo e landi kanyo ni ng'ama osiepna. kabisa. Sani aneno ka wang'i dwa kolo Ah, kudho. pod wan osiepe chief. Iwinjo ambajo. Ka tich ka dong' inyisa ka nyiew ni soda ka min otieno ka. Koro nitie wach chike iti. Wibed abeda ng'ama rwado wach ka winyo Ah, moode chief. owuo. Iwinjo. Eh. Nitie jayalo moro. Eh, Adwa ni chike chike iti. awinji. Ma to koro amiyi. Eh, Jayalo ni bet olando rabuor oloyi to dende bet ng'eny. eh. Ei, Macha to dhini gi dhako Nyasaye achiel. Jayalo manyo nyisa ni ber. Ai. Ah, chief mano nyiriambo. Ok nariambo chiko iti. Ing'e ni ka kes Ah, ah, dhako nyosi nyisa mi mi min Tracy na nyosi nyisa gimoro amora. koro ipani dhako dinyisi adier. To dok dhako nyisa adier. Koro indango nyisi adier. An madhi kanyo an wawachni. Ma An to ema koro dak akuodhoni. kode. Ma Ikuodho nang'o? akuodhoni. Ijasem. Ah, ling' ine mondi. Aling' We bedo ah. garaka. Kes biro keli ira. Oh, kes mane makela iri? Min Tracy na. An pok naneno kama jadolo waro ng'ato tiende oket onyono go tie chiegi tiende achiel onyono tie chiegi ani. Ere kaka tiende onyono tie chiega? Ah, macha to rach. Chief. Chief manyiso ni in be nitie kaka iketo chiega. Onge gima geto an nyadhi omo Kanyo pesa. asewinji ipangori e ding'eny malich chief. Iwinjo. Chief ae oda rit sa pesa. Rita sa pesa. Aya, kes to biro keli ira. Kes onge jalo mini wacho no. Owacho no nyaka kaka ninego ng'ato. In ok ang'eyo ni imako mwandu gi mwandu gi ok ti ni imako mag Koro gine. koro iwe pesa mar ot koro idonje e ngimana. Ah, in miwacho mara. Ni jahalo nyono onyono. Oriwo tie chiegi go onyono gi tiende achiel koko yalo ni injili. Nosewarga ng'ato. Mano kama. injili mane? To ok in midhi penj chiegi, adhi chak ipenj amenyo iwara. Aseneni, in aseneni. Adhi tich. Aseneni ndalo Dhiyo. mang'eny, aseneni. Ii. Ok ibi yudo dhako midwa ni idwaro no. An a pesa na madwaro kijana, bed nyathi man gi. Mon ariyo te ok romi in chief. Eh, ni chief. Ibedo abeda ka an aseng'eyo kaka inene ikawo mondo Kes itim. nokeli ira. Imaji lo ka ibada kiaga. Kes biro keli. Ang'eyi. Kes biro Eh. keli. In chief in. Dhi kes nokeli. Ang'eyi. Ii. Dhako nyaka mayi, in nyaka mayi dhako. Kaka ikweda no jadolo ne madhi miyo pesa masoya momiyo chiegi. Nyaka dhako weyi ka ifuwo. Kalandi amiyi dak. Pod ang'ise gima ng'ise to an madhi ayudo ka ng'acho siko ma lwete obolo ma e tok dada. Ka ng'ise akonye to toke otal ka tok rech mar okoko. Ii. Ikonyo ng'ato ng'ima. No, mondo ilawna glesego. Nying Yesu kende, kende, kende. Nying Yesu kende. Jachien oluoro nying Yesu kende, kende, kende. Eh, jachien oluoro nying Yesu kende, kende, kende. Nying Yesu kende. Oh, jachien oluoro nying Yesu. Kende, kende, kende. Opak Yesu. Nyinge, opak Yesu. To ka Yesu manyo awe kani to ka nyachina ayie ya Yesu nitiyo. Eh. Iriyo. Ariyo maber. Eh. Imbe chiew gweng'i no? Abiro. Eh, aneno natimo usafi ka kech ninyisa ni ibiro. Eh. Eh, Ah, to Yesu ni nindo maber. an anindo maber. To ok Nyasaye to ber. Injili mani kelo na injili orito ode. Ayalo ne jaduong' maneno mana kodwa lokore to bet ni odwa lokore to bet ni ok odwa. Eh. Eh, Eh, to Yesu Nyasaye mag miriambo ni wa ajow gigi Eh. mondo agam nyale kom naloso ni gimoro ka. Ekel kom owacho Eh. wach Yesu matin. Aya, Eh. aya. Yesu ni to ber. Yesu ni. Eh, yawa, Nyasaye ni wang'ni onena. Oh, ken kombe ga ni kanyo. Tracy kombe mabedo ga kaka inenogi? Eh. Ah, jati ebu ikane chai no. Igamna oko ka gi glesego. Mm. Jati Nyasaye. Eh. Ah, Ah, yud bet. to wagone Nyasaye erokamano. Ng'wono ni ber. Waduogo ineno ka wachni manyo awe ka nosetiyo. Gik manyo awacho ni koni dadani ma ok ng'etne ruoth. Ang'e ni kawuono wang' noyud ng'etne. Hallelujah. Aneno okang' no a moko yuto. Yesu igwedhri dier odni jaduong' cha be kama nitie Yesu mondo imedna owete mabor. Nikech nisekoni ok en ng'etne, imiye ng'etne. Ang'eyo ni ibiro timo nikech in Nyasaye ma jak pok nowe joge. Nyasaye miye, Nyasaye man gwedhi. Sache Isaka neno. Oh, setimo. Erokamano, amen. Amen. Eh, Be yud bet. eh, abet. Kapok wachako injili we agamni gimoro matin. Eh, Wamadhi koko wayal. eh, wada urungi Wakaw ber. injili. Aja Kristo gurungi ber. Ah, erokamano wagamni a. Nyasaye kawuono ni. Nyasaye ber. Yesu manade. Nyasaye ne. Kodi kidi. Kidi kelo ka. Eh, Eh. Erokamano. Itiyo gi chak kosa arundi mana Ah, ma kawo? Nyasaye okelo no. Mano, Eh. ma eh, mano Nyasaye mokelo. Ah, erokamano. Eh, Injili ma iyalo tiyo odni wagam Ai, sukari ok atere ga gi sukari. Injili komeko. Akia ni ja diabetes Nyasaye tuige maber. koso iluongo ni Injili komeko. diabetes. Eh, ah, magi Yesu oloyo. Mm. Eh, kida keta matin wan bende ok wamadh sukari Oh. mang'eny. Eh, Waolni chai. airo. Ilose manadi. Eh. Naseng'eyo ye kara gini Nyasaye nong'e ni ok ma ok ng'eti. Aket ni kijika ni. To ng'eti ni kawuono. An be waweya Oh. wani. Dhowa bende gino ok ino madha madha kama. Erokamano. Nyasaye gwedhi. Jogi wacho nade? Walam Nyasaye. Walam Nyasaye. Isechiwo mag ringruok ruodh ng'wono. Ka wang' odhi otedonago kocha chande Yesu iber. Agone ni erokamano. Amen. Amen. Ilose. Eh. Api nyamwalo. Kumiwe mwalo kono dhi. Tiwinjo. Wach manowacho nwalamo cha. Ah, lamo nodonjo. Nyasaye nyaka timni. Amen. Nikech gik manitie dier odni, Hallelujah. Nyasaye nyaka gol. Nyaka yaw. To gima naduogo awinjo ni jaduong'ne ne ng'ama lwete yotie rungu. Ay, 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 ka koro mondo wadhi watim gini, wadhi watim To lamone. be ing'e gima mako dhoga jatich ruoth? Gimoro amora mane iwacho ni Nyasaye oori mondo iwachna. Hallelujah. Asenono mayudo ni gigo adier. Saye ber. Mana keto jaduong' piny monyisa ni kawuono ni Eh. adhi amanyo ot adar e landi mantiere gi remo ni. To ok nasenyisi kata ng'eti ni idhi nayudo. Adhi yudo. Kama ochomoni nyaka wayude. Erokamano. Landi ni nasewacho mawuotho mawuotho kuom ji e gweng' ka. Monyisa ni landi midake landi chief no. Ineno. Ng'ano Kata hero ma ok dendi, nek. Nyasaye koro ma ok dendi. Sida mosemaka. Wuogi ne Nyasaye sida biro mi osemaka. biro biro ing'ama dendo mbirore. Ma en dhawo ma Yesu neno. Anyuola kende lawre koda kia ni nyathina ma ombijani. To ok nanyisi. Olokore aloka janeko ni nyathi wuotho wuotho ka kwanyo gik moko. Asewuotho malamo kuom jolemo ma wuotho Iwinjo. kuom ajuoga. Ok emomiyo nanyisi ni jolemo gi jo maricho. Iwinjo. Onego bed akele mondo ilamna. To ok nase- Pimna ne kuma kanisa nitie. Kanisa. Inakoni kanisa en polo piach. Wabiro wuok ka biro nyisi kama wadhi waleme Aya jaduong'. wamadh chai. Jaduong' nochiegni e tich kawuono ing'e noya chon. Waya gine chon. Ang'e ni lwete yot e rungu. Ai lwete No yot. Nyasaye ne athe temo. Pok oyudo warruok. Nyasaye ber. To natemo yalo to notemo pingo. Opingo na. Opingo ma. In be- Acha ng'ama okero Nyasaye. Ibe pingo. Dine. An naping nade? Nyasaye. To gimoro amora. Nyasaye. Haya tiek tiek wade. Tracy? Tracy yo. Nyasaye ne to. Kama ne Tracy ikaw gigi. Ayuto. Jatich ruoth osegwedho odwa ni. Mondo koro odhi osiemna ne kanisa mondo kiny wadhi e lamo. Kamano. Nyathi ma nyako. Nyathina. Nyasaye me mondo omed gwedhi. Isom matek. To nyathina wini okethore. Magi gik ma joka dala gi kucha ka magi ma rano nyathi. Magi mag anyuola. No, ma wabiro golo jachien biro ringo. We adonjo akaw bag Erokamano. mondo wadhi. Donge. Nyapolo. Ikone donjo ot kaw bag wadhiyo mondo odhi otim odhi otim lokni dhochni e kanisa. Wakaw bag. Kaw bag. Aya. Tracy? Wadhi ane gi jatich ruoth ka. Aduogo sani sani. Sawa. Aya. Baba uko biro tugo nadhi e chama. Haya. Adhi e chama nyathi. Mon gi chama, chama boroma. Nyasaye. Isewuok? Asewuok. Wadhiyo. Aya. Wa roselo. Neno fweny moro. Kanisa wa dhoche dhi loki. Nyasaye okonyi. Ma dhoch moingo ot. Nyasaye okonyi. Erokamano. Aneno ka Nyasaye yawona. Maber. Ka Nyasaye orwaka oriwa kodi. Nyasaye to konyo. Injili. Injili wang' yo maka. Koso wati pingo ro. Ok anyal pingore. Ok naping. Idwa ni mondo polo ogoya? Ayie koda ni ok in gi chuny. An gi chuny. Mane miyo in eming'e ni konyo jaduong' cha. Dine bed ni ok irome in go. Nyasaye to kaka nowacho cha. Macha ok ing'eti. Aneno ka Nyasaye pod wuoyo koda. Ni in ema an ma wang' nabed ing'eti. Koro akia ni pingo ro podi. Ok anyal pingoro. Lakini kanyo to aneno ka tekna matin to ok adwa pingoro. Koro mane ma awacho ni gik ma roho wacho ok wakadhi. To nikech wan wajoroho. Mano duond Nyasaye maloso. Koro wasud mondo wadhi wagineni. Wawuo gi Nyasaye, wawuo gi polo. To kumwachomo ni to kanye? To kanisa ok ibor matin, koro wadwani mondo walam alama Nyasaye gi e tiende gini ka. To mwachomo mana i bunguni. En ama kama chiegni. En e tok bunguni. Mana ka. Dada. Eh. To ke koro wachopo ka mondo To mimako ma lweta ni ma bero. Aha, to ok Yesu mosewuoyo, koso ni wacho ni Yesu. Esa ni wacho ni roho ema chiki. Eh. To kuma wachomo mana bungu ni jatich Nyasaye to wachomo kure ma yo onge kae. Ai, to koro ang' idwa ni watim na ang'o? Kech kanisa koro nigi malo chien ka. Koro wanya kata nalamo nigi kae. Eh. Aya lamna wagi ka kech an bungu ni aluor. Ah. Ah, go chonge piny. Alamini. Nyasaye ni to onego konya oda. Nyasaye manyalo Obong'o Nyakalaga aneno kikete e lweta ka kanisa e koni an e ng'etne. Donge miyago Jobat mondo idhi igole chutho kacha chande ka wang' wawuok kata in mondo itelanwa. In Nyasaye matimo maber naseneno kiselocho. Obong'o Nyakalaga e matimiya. Ee, idhi igole kacha chiende manitie kacha ka Yesu odhi odong' mana gi ng'at manitie kucha. To an ka koro akawe to wabed ma kana wariwre ringruok achiel kaka nikoni kiseriwo wacha. Yesu to ng'ama biro pogo onge. An to donge in ema isemiyago nikech ikoni in an ing'etne. Erokamano. Eh, Nyasaye, Nyasaye ma isetimo e nying Yesu. Amen. Eh. To koro ma Nyasaye dhi konya. Eh, Nyasaye osetimo. Eh. To kata kamano to gik wagologi Mm. to pod ginitie kacha ang' iyudgi kacha. Koro adhi adar e od cha koso? No kata kata kidar. Mm. En ane nyaka iwe ng'acha macha ok ing'etini. Mhm. An ema ning'etini kaka rowa. Mm. Koro an ema biro gayogi nikech an mang'eyo Nyasaye wuoyo koda. Mm. Eh, donge iwinjo ka Nyasaye nokoni macha ok ng'etini. Mano roho. Koro kata kidhi ibedo kode kacha Mm. to onge pod tabu dhi nabet. Mm. Koro an aneno niya, Nyasaye mondo odhi olosi nikech wan Nyasaye machikowa. Koro kiny kwabiro mondo koro akawa akawa ombija to kod tiresi Mm. mondo koro Nyasaye odhi oriwa ariwa kaka Nyasaye nochano. Mm. Eh. Eh. Ok ok isekoni ok iping Ta roho. ok aping roho. Mae kaka roho wacho. No, roho osewacho. Ah, roho to ok aping. Eh, ati, amen. Aneno oseyie. Mm. Erokamano. Aya. Roho oseyie. Koro. Eh. Koro adok ot. Eh. Jaduong' ochiegni biro. Eh. Ang' nawachne ni nibiro. Eh. Mm. Ya Nyasaye ber. Jatich ruoth. Eh. Koro ago erokamano kuom alam. Erokamano. Wachopi. Eh, to koro midhine. Mm. To ang' kidhi adhiya kacha cha. Mm. Kata nawuon paru aneno ka owacho ni kik iwuo kode. Mm. To nikech gigi ne nitie dalagi. Mm. Koro ang' gigi nyalo dhi kacha be loko paro. Koro sama wuoyo kode ni to gigi dhi duogona. Nyalo kata nadeyi. Eh. Koro in idhi adhiya. Mm. To ang' kisedhi kanyo to irit simba. Mm. Eh, roho biro chika sa auchiel Gima onego atim. Abiro wuoyo kodi sa auchiel. Mm. To roho nyisa. Aya. Erokamano. Kare we adhi. Eh, to kote. Ndeleza Yesu. Yesu Yesu Bwana wangu. Amen. Eh. Amen. Amen. Aya. Eh. An wachopi. Koro idhi gi Yesu. Ah, erokamano in Eh. idong' kode. Eh, Nyasaye Eh, yaye. Nyasaye ni ber ya wang' ni olochona. Eh. Jochiende mane dala ni wang' ni oriembona te aol wachopo ot. To Topa mag kude Nyasaye. To tiyo manade. Yuto mae wang' ni ok awe. Ma. Eh. Mae ok awe. Kendo ayudo Nyasaye. Roni kabisa. Erokamano. Eh.